Buche biro mang'eny ahinya. Gin duond buche mag chiemo. No, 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 ing'eyo. Mesa duong'. Ing'eyo Koro gima- ng'ato ng'ato biro gi mare. Adwa nyisi gimoro. Oganda Kenya ka man gi chama modhuro kata region man gi chama modhuro en Central Kenya. Ki idhi e register of political parties kacha. To kudhi e thim, udhi manyo le. Ng'atno mawuotho gi guok achiel, di mang'eny kabisa owuok nono. Nikech kata guogno be ool tiyo gi remo. To kudhi modhuro gi guogi modhuro, tuyudo kunyalo mako le munywaki. To kopo ni sama ipogo le, to ok bi nyisi ni Cleophas nikech nwa kodi kamoro achiel, koro iyang'ni mari. Hapana, ibo yang' ni guogni gi guogni gi guogni nikech nwamako le. To guogi te notiyo kanyakla. To king'iyo oganda ma bende oseng'ere ni gi champion for democracy, multipartyism, joma nokede multi, mano wito nyaka ngimagi, ne en oganda Luo. Tiende ni kata chama ma wan go e piny Luo ka pod tin. In fact, wan ema onego wa lead. Kama gitero mokwongo kata ka ng'ato biro gi machielo, ida goyi, ida lawi. En ang'o ma ok timre e kindego? Nikech sani ng'ato wacho ni ng'ato biro gi duond bura ma ok en mar ODM. Obiro kar ka. Ong'e maber ni juma dwe mabiro ka, Eliud Owalo dhi bedo ka yango duond bura mare. Po nono wadhi neno duond buche mamoko. MDG nitie ka. Nitiere maru Green Congress Party. Nitie Green Congress, nitie KDC, nitie Kama gintiere. Momiyo ok rwakgi kumoro achiel nikech duto kirango iwacho loso ga duond bura gi paro mar kawo ang'o? Kawo telo. Kata mar donjo sirkal. Kata mar loso sirkal. Ka mano otamre to bedo gi pre-election coalition kata pact. Winjruok machalo kama bila ma ODM gi UDA nitiere godo. Obedo go ni. Dipo ni mae paro ma duond buche moko nyalo bedo godo mar mondo gin bende gisud e mesa ni. Kama itoke ni. Iwacho ni Mbadi koro ema omako pala mipoko godo piny, mwandu mar piny mar Kenya. piny, yes. Tiyudo ka gino biro nikech en riwruok kanyakla. Emokelo omiyo Mbadi pala cha. Riwruok ok bedo kendi. But gimipenjo ni nang'o miyo ka chama modhuro tineno chama e kandhoke kendo ilawogi. Apani mano ne en old culture. Nikech ing'e ni oganda osebedo gi bitterness from 1969. Mwafwenyo ni kopo ni wanyalo yudo chama moro manyalo miyowa power to ne ok wadwar jomoko manyalo kiko itwa. To nwadog warie, nikech people learn every day. Ineno? Nwadog wafwenyo ni kare chama ni kaka omedo bedo mang'eny e kaka omiyo oganda nguvu. To mano ok mon oganda wacho dhok achiel. Nikech kata kidhi Central Kenya ka, iwinjo Cleophas. Wan gi several political parties. Lakini sama igo kura, timiyo japiny nafas mar go kura chama man go teku mar yiero jatelo manyalo serve basic interest mar japiny. To ok onego wabed gi culture moro ni kopo ni ichung' gi chama moro to waneni kaka indhogo ng'a? Onego waneni kaka wuod Luo mabe gombo telo ne japiny. To en telo manyisowa kuma wadhiye, gi kuma onyisowa kuma waaye, gi kuma onego wachopie. Ok en telo moro mar samoro ikawa, ketwa street, kuma itero wakia, samoro iwacho slogans moko ma so hopeless. Mago ema samoro oganda ok nyal yieni. Lakini political parties kaka oganda Luo to nyaka wa embrace. Iwacho ni mano wach makare ahinya mantiere. Koro duokna penjo mar gima ODM gi UDA onego bed ni twakie maduong' ahinya. Ka girango kar ka giloso winjruok margi motelo ne yiero. ODM as a political party machiel kuom chama madongo e Luo land. Kapok obedo e mesano, to nyaka gipar ni gin e achiel kuom chama madongo manigi leaders man gi experience kaka Oburu Odinga. To nyaka obed ni en achiel kuom chamas moko ma dongo e piny Luo mokawo joluo mang'eny ni e igi. Kapok obedo e mesa, to nyaka opar ni wan kaka oganda, oganda Luo, to wadwaro ang'o e sirikand William Samoei Ruto. To yo mwadwaro ni, odwa terowa nyaka kanye ma lek Jaramogi gi Tom Mboya ochopo kuma ne wantiere. Tiende ni en chama ma kopo ni wadhi e bedo cha, e mesa cha, to nyaka wang'i ni ang'o ma waremo. Nitie gik mwaremo. Waremo clear path.